studio ka Alvance Odhiambo men jaked ratich oganda kendo jatendo jeni to gi Calvins Gaucho gin Calvins Otieno Gaucho luongore ni Ghetto President kata jatendo jendi bende. Alvance ochaka ne kodi in ning'eyo jakom Raila Amolo Odinga nyaka sani nang'eni nini dala mar Karen. Ang'o maringe pachi kaka ojana mosebedo machiegni gi jakom? Erokamano Trevor kuom rwako studio. Wachna gi jakom ande mak dhoga nikech just 2 weeks ago kwana loso kode wach mar koro napenjo wach mar conclave kama nogiki. The other 2 weeks kane wan gi Kasmuel nokono warom Palasina ka mondo wachak national dialogue kuom ojende ka Islands kaduogo koni to wachno nodhi moduogo ling. Koro ka nariembo gari just in sprint ka gike junction mar hotel moro manyicho chak machiegni taneno gari ta agochone ni in maneno koso kin maneni eni manani nena nade ngise na nini kidoka matamba doka ma aluwi nisane hapana odwa donjo elarok momatin State House koro maybe kango wuok to wanyalo loso jakom nang'e juju kaka ng'ato nyalo ng'iyo ng'ato imose tidhi adhiya koro nwaduogo wang'ere matut ng'anyo mar nyithindo mar Gen Z kana wuok e headline mar gazette mar The People kana wakowo joma ne wacho ni DCI ne dhi makogi mano ne Mwangi, Anifa, Khalid Hussein and the rest. So from that time kanogi gimoro saa 11 tawinjo ka ng'ato gochona. I didn't even have the number. To is an man being here I don't know to familiar to kang'e maber ang'iyud nafas godhiambo bi oda Karen binge oda Karen to kono kang'e ng'ato biro gochoni koka godhiambo no to biro keli koro kana okawo godhiambo ng'ama nogochona onge koro kaka saa 3 gi nus otieno temo osiepne moro gochona Mamwendi to sene wan gi jakom maoro ni pin kal mondo ibi koro chakre chieng'no wabedo gi ng'iyo machiegni to daka mbeleni nwapano wadhi romo kode. Gaucho mikelo kawuono ni by coincident kane wan gi wachono Gaucho baby nokong'iyo that time nitie nyithindo mane wan go maandamano mane Chuka University majority kene Gaucho nyalo ng'e gi Adrian enie there was Fred to nwarito Maxwell that day koro kane waplan dwa romo hotel moro Nation Center ka machiegni kanyo club moro matindo loro tinde en hotel to an mapenjo the late George ni ka bwanyaro madier ka ok jibiro vamio it was quite tense nikech ok en kama private jakomo ok nyalo donjo kama to ngisa ni a few minutes after few minutes awinjo ni kama nwaromeno ochako logi koro ne en ko enangisir gi corridor moko kamaga uchekani nyingo tenja ne nango koro ka wabeto ji obeta wakia kana ng'amirito kare nirito Gaucho bene biro koro ka wamo Gaucho wamo ni biro ni she was coming biro gi nyako madundo kamano to jomoko bochako wuok kocha kane joka ne loro gimoro e lori to ng'eni ne en very tense ne en kama ni ji oluore kabisa koro ka joko wuok to Gaucho wuok kaka ke ji nokia kaka ji ne pane wach moro dhi timanade ne dhi wuok so from that time no dhi kamano makoro wanona joma lose weche mang'eny madhi kama to kwadhi to extent koro to ne makawuono ni no mako dhoga nikech an ang'e ni jakom ne nigi function ngeso mane onego bed ni wanyalo romo kata mana ngeso no an be akawe katugo ka be ja rabuon moro mong'isa saa 7 otieno ni oneno ka ji ndiko social media rest in peace koro ka neno rest in peace taduoge Simba ka takoni gini neno kanyo ni jakom chalo gima notho kata 1 week ago to maybe okolande taduoge Simba ka Gaucho kineno gini nosome on Sunday jakom nosome on Sunday to mae manong'isa na biro koro on Sunday apani gi namba ne manyien koro on Sunday ni tema koni dong Sunday mano ka jakom osomo message na modo onyalo bene tho wan kura kaw kaka wacho na ni en ng'ama nosetho chon kaka gino ka en gima
kagima rumas koro nitie joma shaga gi jakom daktari one of them en usiepa maluoro kabisa miluongo ni Dr. Francis Atwoli koro agocho ne Atwoli Atwoli sani to ne Nakuru sani koro dhi dala to apenje ni bise winjo wach jakom kaka dhi mbele to ng'ada mapiyo kagima ok odwa wach moro koro nikech ma studio kadwa wach koro atiyo gi nonro mara mamoko joma ng'eni chiegni gi jakom tamayudo ne report no koro adiero koro kaka ne wawinjo report one nwaringo mana Karen that time koro mane kaka nobedo kinda gi winjo wachni okay kod ng'eruok na gi jakom